Atamalo 58 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok tayo makare kendo chomo kamarach ka giseo tend Kenya kwanza kuom medo choko osuru kendo rido nengo ngima ne oganda ka jo Kenya mar 19 wacho ni piny Kenya tayo makare. Mayangi kambi timo nonro mar Infotrack mabende yango ni kwana Atamalo 81 mar jo Kenya riolero dwaro ma jatend Azimio la Umoja la Ramogi Odinga mar bedo jakom madul mar riwruoge pinje Afrika AUC Kalidio Keyo ni giler mathoth. En nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, nonro mano otim e kind tarik 8 gi tarik 10 dwe mar adek higani. Nonro no yango ni thoth jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach gi Atamalo 58 ka Atamalo 19 wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Atamalo 19 lero ni gikia kama Kenya ochomo ka Atamalo 1 ne odagi chiwo duoko. Atamalo 64 mar jogo ma oyango ni piny Kenya ni kamarach oyogo pek mar ngima. Atamalo 38 yuago onge mar tije. Atamalo 27 yuago telo marach. Atamalo 22 yuago dhier mokwako thoth gwenge ma pacho ka. Atamalo 12 wacho ni mogo kuma piny chal gi rach. Atamalo 12 yuago siasa mapogo oganda kaka gino makelo midhiero ne oganda jo Kenya. Gigo mamoko magiwacho ni kelo midhiero e pacho ka gin osuru mamalo, rochruok mar arita e kind mamoko. E jogo mawacho ni piny Kenya dhi maber, Atamalo 31 opoyo kwe manie piny Kenya. Atamalo 23 opoyo tich makare ma itimo kod jotelo manie piny owacho. Atamalo 22 wacho ni nengo ngima sani ombekore ka ipimo gi kinde mokalo. Atamalo 21 opoyo tend kor gwenge. Atamalo 16 wacho ni apeyni ma pacho ka ne kare. Atamalo 13 wacho ni ng'atgi manie telo miyo gin kare e kind weche mamoko. If you check through, it's only Rift Valley that did not have a majority of those that are either complaining, quote unquote, that the country is heading in the wrong direction, because only 45% of that. No, bende ne odwaro pach jo Kenya wi kaka jotelo ma pacho ka osebedo katiyo. Jatend piny Kenya oyudo Atamalo 53 ma NC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudo D gi Atamalo 48. Jod bura oyudo Atamalo 53 ma NC. Senators ema tiyo maberie moloyo pacho ka gi Atamalo 69 ma NB. Judiciary ni kod Atamalo 67. Kweth makwedo piny owacho ni kod Atamalo 62 ma NB ka jotend migepe oyudo Atamalo 62. Overall ratings for the entire government stands at a C, which is much better with what they scored last, which was an overall D constant. Bende oyangore ni Atamalo mar oganda jo Kenya maromo 81 siro chung ma jatend Azimio la Umoja wan Kenya Lasha la Ramogi Odinga e laro kom mar duol mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Atamalo 16 ok sir wach makamano ka Atamalo 3 ok yagi mora mora e wi wach makamano. Kaluwore gi wach mar Afrika migosi Raila Odinga yudo kod jo Kenya ma Atamalo 81 oyudo pungni mang'eny kowuok e gwenge ma Nairobi, Hoho mar Okak kod Nyanza. Kambi mar timo nonro Trakalero ni nonro makamanya korom gajwango kosir gi duond bura mora mar siasa kata riwruok mora mar siasa kata kamano gitimo chenro makamagi manone giluwo chike mapacho ka mago miyo oganda jo Kenya ratiro mar bedo kod ng'eyo ewi weche mamulogi e pacho kae. Lydia Oke, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migepe pacho ka Musalia